Piny owacho chano nywando jopiny kod jotelo mawuok e gwenge mosebedo ka yudo monj ma kinde ka kinde pacho ka e chenro mar yweyo jonjore mag Shabaab. Kalose kinde limbe mare gwenge mag Malindi, jagoro mogore Migao mar arita Laktar Raymond Omolo wacho ni jopiny ong'eyo jomaundu modak e kindgi kendo gibiro tiyo kodgi dhi konyo tieko jonjore mag Shabaab mabiro kaluwore gi medruok e monj mag njore kaunti ma Lamu kod gwenge ma Nyanduat ma Ugwe e dweche mokalo. Chris Owino nigi ler. Kata doko ni jonjore mag Shabaab osebedo ka keto apisas mag arita kwe e ratile kinde ka kinde kokalo e monje gwenge makadho wadh Nam Chumbi kod Nyanduat ma Ugwe, piny owacho pod onyonore ni gidhi tieko jonjore e pacho kae. Ka oloso e gwenge mag Malindi, jagoro mongirore e Migao mar arita Dr. Raymond Omolo oyango chenro mar nywando jopiny kod jotelo mawuok e gwenge makamago e okenge mag kedo kod jonjore. Kuna mikakati mingi tumeweka kushughulikia hiyo swala ya ugaidi. Ya kwanza ni kuinvolve ama kuwasiliana na watu wote katika mirengo tofauti za serikali na wananchi wenyewe pamoja na viongozi, ili iwe jambo tunashughulikia kwa kila sehemu, sana sana sehemu ya Pwani na Northeastern. Dr. Omolo nigi geno ni chenro makamano dhi nyago olemo kalure ni jopiny ong'eyo jomaundu modak e kindgi kendo ler makamano dhi konyo apisas mag arita e rakore kod jonjore kapok gikelo masira. Wenyeji ndio pata tabu zaidi ya kila mtu, na hao mara mingi wao wanajua ni nani anaishi wapi na nani anafanya biashara gani na ni nani pengine anachochea raia. So tukifanya kazi kwa pamoja itakuwa rahisi kushughulikia mambo ya ugaidi. Gwenge mag kadho wadh Nam Chumbi to moloyo kaunti ma Lamu kod Nyanduat ma Ugwe kaka Mandera, Wajir kod Garissa osebedo ka yudo monj ma kinde ka kinde kokalo e mirutu ma ipando e bwo lowo. E komachielo, jatend Migao mar arita Profesa Kithure Kindiki onyiso komiti mar od bura mochung' ne riwo oganda ni en adier ni dhoudi moko ma pacho kae nigi kwan mathoth mag jotich e bad Migao mar obila mag jela kipimo kod dhoudi mamoko. And I agree that our correctional services and the prisons fall short of the constitutional requirements on several fronts in terms of inclusivity, diversity, etc. Kindiki osingo mar kelo lokruok e bad Migao mar obila mag jela mar neno ni dhoudi duto ma pacho kae oyudo thuolo maromre e chenro mag miyo ji tich. We cannot allow certain communities of our country to feel excluded, and we're going to develop a matrix and a roadmap of ensuring that equity, so that more populous communities have more people, but also every community, including the smallest, must be represented. Mabiro bang' jood bura golo ywak margi ewi weche mag akwede mag dhoudi magi wacho ni ogoyo tach ewi bad Migao mar obila mag jela. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.